Maduong' bende waluwo ni mano kaluwore gi wach ma bende po nono kineno weche manyien otieno manyoro Eric Owenga nokelonwa sigana moro mago jodak ma Kibra e kaunti ma Nairobi ma bende osebedo kodak e kind thuolo malach mane kar dak ma yuto ji nitiere e piny e kaunti ma Nairobi. Kata kamano, nitiere duol moro ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Natural Capital Trust ma bende nyaka sani osechako chenro mar kowo jogo eko ma osedak e thuolo malach mane kar dak ma Kibra koro ikowo gi dala. Riwruogno wacho ni okang' mar duoko gi oganda ma kamagi pacho en yor loko ngimagi kendo tieko chan ma osemakogi kuom higni mang'eny ma bende gisebedo ka gisedak godo kapango. Koro ka iwinjo sigana ma kamano, nitiere moko kuom jogo eko ma bende osedak. Kuom ranyisi nitiere miyo mantiere gi higni 61 mong'ere kaka Angelina Nyango. En dayo ma bende osebedo kodak Kibra kuom thuolo mar higni maloyo 30. Owacho ni ne otedo kata mana ne onyuome Gem mane kaunti ma Siaya. Koro jofwambo magwa mantiere e gwenge ahinya ahinya Kisumo, niwinjo kanyo kata mana kineno sigana ma kamano, thothgi bende wuok e kaunti no ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono bende gibiro bedo ka gigo turbin chopo margi e miechegi dhi bedo nade. Kopogore kata mana gi mano, bende chenro ma kamano ma bende itimo kod duol mok mar piny owacho mong'ere kaka Capital Trust bende wacho ni chenro ma bende gintiere godo biro ringo kuom thuolo mar higni 4. Eka bang'e ibiro chwale kuonde dak mamoko ma thurka. Ni jogo eko mabende osedak aming'a, ngima maggi osebedo kata mana kolokore kuom thuolo malach ma bende gisebedo ka gidak godo kapango. Koro mano e okang' ma bende jofwambo magwa bende biro bedo kaluwonwa kaluo odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi manya